Seche ma mano timore, to riwruok mar jotije piny owacho mag counties ma pacho ka to chiwo ndalo 21 ne piny owacho mag counties mondo mi oketie tim winjruok mar meto mar osachgi, ka ok kamano to gibiro bago ng'anyo e counties duto ma pacho kaendi. Kokalo kuom jagoro mar riwruogno Robert Duba, jotijego wacho ni jotije counties osebedo ka kadhi akwede kinde ma jotije mag sirkal mamalo to imedo osara. Lidio Keyo nigi ler mar wachni. Solidarity forever. E kinde ma weche mag ng'anyo koro kwako pacho ka, riwruok jotije counties bende koro lando bago ng'anyo ka gidwaro meto mar osara. Nobody will go on strike for leisure or take to the streets to demonstrate and face security. We don't need it. We have tried to hold ourselves back. We are used to hard labor. Under the old system, even now, the situation hasn't improved much. In the old system, we have been going without salaries for months. Kotwak gi jofwambo chieng' tich adek, riwruok jotije counties ma pacho ka kokalo kuom jagoro margi Robert Duba omiyo piny owacho mag counties ndalo 21 mar kete tim winjruok mar meto mar osara ne jotije counties, to ka ok kamano gibiro chungo tije magie counties kendo bago ng'anyo. We have given them notice of 21 days. And that will down tools, no doubt, because that is what is available to us. We have reached everywhere. Even those who have been advised by His Excellency to work on this thing are not responding. In that demand, the delayed salaries must also stop. Hata ukinilipa kitu kiwango fulani, kiwango dogo aje, unilipe wakati inafaa. Sheria inasema by 5th of the following month. Employment law is clear. Jotije go wacho ni jotije mag piny owacho mamalo sani koro imedo sara ka gin to gikale akwede kendo ng'at ma dewo gi onge. SRC reviewed, directed or advised review of salaries to cover for cost of living and inflation. They are on their third phase. In none of those phases they advised inclusion of county governments. What we are saying is we can't go on like that. Whenever there is a welfare consideration for public servants, county workers are left out. What's the rationale? We are unable to understand this. Giseo sirikand William Ruto kuom rem chopo singo mar tingo jogo man piny mondo mi obed malo kokalo kuom chenro mar bottom up economic agenda mane osingo ne jopiny ka jotije counties kama oting'o joywecho, joneg mach, derepe, jopuonj nasari, jochok taka, jochok osuru kod mamoko dhi mbele gi dago ngiya marach kaluwore gi osara matin ma ichulogi. This sector covers what we call the hustlers in this republic. It's not somebody coming from a helicopter, landing and then saying he's a hustler. No. Real hustlers in this republic. We have sewerage and blockers. Sewerage, they go in with their gloves, with hoods. Some of them don't even come out alive. Not the same person that went down. Roads, street light fixtures. So there's somebody somewhere who is calculating to frustrate the working life of county government workers. Gidwaro mondo mikete tim winjruok mar meto mar osara no, to ka ok kamano ok gibedonje tich bang' ndalo 21 mabiro. Lydia Okeyo, Ramogi TV.